mag ji kata mag jo malaika to waonge hera e kindwa, wabiro bedo kamula maywa kata kolang migoyo. Dixon Oruko Makasembo wawite Nyanza ka. Arguing Sode Kioremo CMG. Thomas Joseph Mbuya Jarusinga. Dr. Robert Angawa Joremo. Uso Magenge Ugenya Masiro. Edward Onyacha Luenge Ugenya. Owito Ngili Joremo. Benjo Paro Tina Mbala Nkanye. Chalis Bengo Benju Kano. Samuel Aguku Nomoro Kano. William Baraza Masiro. Joshua Buya Shirati Code Fanuel Rico. Mr. Gumbe Mea Karachuonyo. Paul Mbuya Lachuonyo. Utino yo Kisumo. Tok mago kende mi opinion mar Jehova emunge wikone. Jehova